Incidents. Jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo opidh bel e seche ma koro nitiere lokruok mar kor lwasi nikech bel en kodhi matimo maber kata e kinde ma koth tin. George Juma leronwa mathoth. Lokruok mar kor lwasi osebedo ka koro thiro chenrogo mag pur e pacho kae. Moko kuom kothe mane timo maber e gwenge moko sani koro ok tim maber nikech koth mathoth kata oro ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Mae osemiyo nweng'o mag jopur mathoth osedok piny e counties mathoth kaka kaunti ma Migori. Piny owacho ka otenore kod mok mago mag piny owacho sani temo keto e tim chenrogo mag pur ma bende nyalo miyo jopur nweng'o maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Ere kaka wanya timo agriculture mamiyo gi ohala kaka mamiyo gi ohala? Puonjruok ma kawuono ne wayudo en mar regenerative agriculture, kaka wanyalo rito puothewa ma wayud yuto maber. Achiel kuom gigi en kaka wanyalo loso yath ma wakuoyo ne e alot ka watiyo mana gi kitungu mar tedo, kitungu saumu, tangawizi gi sabun gapilo mondo mi walos pesticide. E kaunti ma Migori, pur mar bel en achiel kuom mago ma ijiwo kod piny owacho rowego mok mago mag piny owacho nikech bel en kodhi manyalo timo maber kata ka koth tin. E bwo chenrono ma ong'ere kaka Global Labour Program mane ochak higa mar 2023 e kaunti ma Migori, moko kuom jopur e kaunti ma Migori to ahinya e gwengego mayudo koth matin kaka sub-county ma Nyatike oseyudo jol e pur mar bel. Kane program obiro ne warwake nikech nyaka nodonji, program osemiyo wa choro weche mag chiemo kendo sani koro wan gi chiemo e udi, wasebedo gi chiemo kendo wasebedo kod pesa. Pesa kwasepuro bel, bendwa ni wanyalo use, wayudo chiemo. Wa empower mine man gi ng'ol gi mine ma ok nigi ng'ol e yorego mag puro mar pur mar bel. Wayudo ni mine obedo hindered gi cultures magwa ma ok ginyal puro ber. Tamogi ni ok gipur nikech luwore gi warango nyaka ni to seche ma gin e dwe ok dwar mondo gidhi e puodho nikech iwacho ni bedo ni gidhi e dwe wang'o cham. Wayudo kama ni onge gima dwe gi bel kaka giromo kamoro achiel. Jopur ma oting'o jende, mine kod jogo modak kod ng'ol maromo 100,000 igeto e bwo chenro ni mar pur mar bel e kaunti ma Migori. Program mar pur mar bel ni en o target ng'ano endo man gi interest e pur mar bel. Onyalo bedo en kaka an machung'ne. Grube bende odil godo ka grup moro ochokore kaka jog mong'ol. Ka opogore kod pur mar bel, jopur bende ipuonjo kaka ginyalo puro ka gitiyo kod mbolea molos nyadala kaachiel kod kata yath manego kute cham magiloso giwegi. Puonjwa kaka wanyalo loso compost manyiwa. Ber manyiwa ni omedo ndhadhu e puodho kendo ok orum piyo. To berne ni tuoche ma chemical, ma mbolea mar chemical cha kelo ma athiedho kaka kayongo ogolo e puodho. Kaeto fertility bedo malong'o e puodho moloyo mbolea moro mar ma wanyiewo e nyaduka cha. Mar nyaluo ma waloso ni inyisowa ni en obudho e puodho ndalo mang'eny to onge side effect. Piny owacho rowego mok mago mag piny owacho wacho ni ka opogore kod pidho bel ma ichamo, jopur bende koro nyalo pidho bel mathoth ma giuso nikech chiro nitiere. Joe Juma, Ramogi TV, Migori.